Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En morna mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono wang'iye fuon machielo mar del kod kaka wanyalo rite mondo mi obed makare. Ma en fuon mane? En fuon mar wang'. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kendo wantiere kod daktari marwa. Amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en laktar mawuok kanye, to wadonjo donje fuon mar wang' achiel kachiel ka thor wach e wang' ka en modhi nyisowa ni en twak mane. Daktari, machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, arwako ute Jaramogi chenro ma kawuono. Gi nyinga en Collins Otieno Nyamodi. An laktar mathiedho wang', an wuod Semeko Bitangere, to atiyo osuptal mar wang' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Koro wachikuru mana itwa mondo wawinj twak. Erokamano. Kawuono wadwa ng'eyo wang' ma bende bedo kipuonjowa, isebedo kinyisowa kaka onego bed ni warito wang', mine mapegigo monego bed ni gitimo mondo mi ka ginyuolo nyithindo bedo kod wang' makare. Po nono ni nyuolo nyathi mantiere kod chandruok e wang' gima onego bed ni timo mapiyo piyo kapok nyathini ochopo higni 8 mondo mi kik owit tekone mar neno. Kawuono wadwa ng'eyo tuo mar sukari mar wang' ma bende unyalo luonge gi dhowe gin diabetic retinopathy. Kamano. Ere kaka wang' bedo kod tuo mar sukari, daktari? Erokamano. Nitiere tuoche ma ka ng'ato yudo dende to nyalo miyo fuoni mang'eny bedo gi ng'ikni. Koro nikech kawuono wadwa wuoyo tuo mar skari, wadwa ng'iyo ni skari ni en tuo manyalo hinyo fuoni mopogore opogore e dend dhano, lakini fuoni mohinyo kabisa en wang'. To e wang' ka iyudo ka e fuoni mag wang', ng'eni wang' bende nigi fuoni mopogore opogore. Nitiere raum wang' maluongo ni the upper and the lower lids, ma bende nigi tije motimo kanyo e geng'o wang' gi gik moko go wang'. Nitiere agulu mar wang' ma wang' odonje maluongo ni the orbit, mano kama wang' yueye. Wan gi conjunctiva, pien mar wang' makonyo wang' e yore mag golo mo mamiyo wang' bedo lubricated. Kendo wachako wang'iyo kiyo mar wang' mabele maluongo ni the cornea, ma bende nigi tije. Wang'iyo pi mar wang' maluongo ni the aqueous, ma bende nigi tije miyo wang' chiemo to gi oxygen mowinjore wang' onego bed ni bedogo. Wan gi onget mar wang' maluongo ni the iris, ma bende konyo e control kata ng'iyo ni ler kiwango machal nadi manyalo donjo wang' ka gikonyore gi bur maluongo ni the pupil. Then wan kanyo gi lens makonyo wang' e neno, en ema samoro iyudo ka chiro donje to samoro ng'ato ok nen. Kae to nitiere mo e wang' kanyo maluongo ni the vitreous gel. En mo lakini opek. En ema miyo wang' bedo gi alwora ma shape ma wang' nitiere godo no. And then koro ka wawuoye kor mar wach en the retina, mwaluongo ni pasia ma wang' ma thoro skari ohero hinyo. Koro ing'eni ka wang'iyo wang' te to fuoni ka fuoni skari hinyo, lakini thora dhi wuoye diabetic retinopathy ma hinyo pasia ma wang'. Ka ng'ato nigi tuo mar skari, raum wang' nyalo yudo infections mopogore opogore nikech skari miyo kinga mar ng'ato dok piny. Ka ng'ato nigi tuo mar skari, ng'ato nyalo bedo gi wang' matuo maluongo ni dry eyes. Ng'ato nyalo yudo infections mag cornea. Ng'ato nyalo yudo chiero maluongo ni cataract. Ng'ato nyalo yudo pressure ma wang'. Ae ka wadhi e mo mar wang' no, remo nyalo wuok e kanyo ma ng'ato bed gi gimiluongo ni vitreous hemorrhage, madino wang'i nyalo moni neno. Lakini kama wadhi wuoyo matut en pasia ma wang' maluongo ni the retina. En ema iyudo ka skari thoro hinye, kendo iyudo ka onyalo bedo ni samoro chwer ma mago wadhi wuoye. Koro kwa ng'iyo jotuo manigi skari, mano sukari mar pile, diabetes ma pile skari mar del, ka in gi iwacho ni nonro wacho ni atamalo 35 nyaka 40 mar jotuo manigi skari mar del yudo tuo mar wang' mar skari. Un ji 100 un gi tuo mar skari mar del, to wi jogo atamalo 40 nyaka yud tuo mar skari mar ang'o? Mar wang'. Koro iyudo ka jo thieth ma piny mangima, wadendo gi ni jo World Health Organization, oketo tuo mar skari kaka tuo namba 3 makelo muofu.
Iyudo ka namba achiel nitie chiero, namba ariyo nitie pressure ma wang', nitiere tuo mar skari ma wang', nitiere tuoche madwaro angolo miluongo ni refractive errors, to gi tii mar wang' maluongo ni age related macular degeneration. Koro iyudo ka tuo mar skari odonjo kanyo kaka namba adek kaka tuoche mamiyo ng'ato bedo ang'owa muofu. To thoro iyudo ka bedo kamano nikech koso ng'eyo, kata samoro daktache ma samoro nenowa thoro tudo jatuo gi daktari mar wang' kata gi osuptal mar wang' mondo omi ong'i wengegi. Kamano. Mathor wach kata kuma tuo mar sukari ni thoro hinyo wang' ka en retina kaka ipimonwa cha. Aneno wantiere kod ranyisi mar wang' e dier ng'ei kanyo moro inyalo pimo ne oganda ni retina en kon mane, to gimomiyo tuo mar sukari ni thothne ohere. Kae to bende wachonwa kacha ni joma nitie kod tuo mar sukari, diabetes mapile, nigi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. Kopogore kod mano, bende en tuo manyalo ringe anyuola, ng'ato nitiere kod dagi moro. Tuo mar skari mar del to ringe anyuola, iyudo kata samoro ka dau kata samoro babune ni kode to nyalo biro momaki. Lakini koro donjo ni mondo koro tuo mar skari ni odonje wang' mondo chak hinyi en kaluwore gi jatuo. Samoro jatuo ok ti gi yath maber, samoro jatuo ok ti gi chiemo malong'o, samoro jatuo nigi tuo moro e dende, samoro nigi tuo mar pressure ma bende okikore gi mar skari ni, samoro nigi tuo mar nyarogno mokikre gi mar skari ni, samoro nitie infection moro modonje dendi mokikre gi skari ni, samoro iyudo kata ka in ng'at ma seche moko yedhe mitiyogo ok gin yedhe makonyi, iyach to in gi tuo mar skari, inyalo yudo tuo mar skari ma wang' kok ing'iyo maber. Koro magi gik mamiyo tuo mar skari mar dendi ni odonje wang'i. Adwa ni ji ong'e kamano, in gi tuo mar skari e del bose donje wang'i. Koro iyudo ka seche moko in ng'ama nigi tuo mar skari mar del, to kibiro osuptal, to sama ibiro osuptal to keli e klinik mar wang' mondo daktari mar wang' ong'i ane wang'i, mondo ong'i ane ni skari ni mit kosechako ketho wang'i koso podi. Gima miyo tuo mar skari ni ohero pasia, ing'e ni pasia ma wang' nigi leche mang'eny kabisa nikech tijene ng'eny. Koro iyudo ka skari ka ng'eny e del, to iyudo ka seche moko oja ketho ga leche mag del, leche mag remo. Omiyo leche mag remo bedo mayom yom, samoro gikuot, gitore to gibarre. Koro sama gitore ni to gipuko remo e wang', to sama gipuko remo e wang' to wang' kuot. Iyudo ka seche moko ng'ato ka nigi tuo mar skari to remo bedo mopoto, ok obed maliw kaka onego bed nobedo mondo mi oringe yo makare ei ler. To sama opoto no, manyiso ni onyalo loso clots, poto mar remo. Koro sama opoto ni to fuoni mag pasia ok yud oxygen, ok yud chiemo makare, tiyudo ka kuondego koro moko chako tuo to chako tho. Ema koro sama othoe no, ting'e maber ni pasia ma wang' ema nitiere gi fuoni mamiyo wanyalo neno gimoro, to kanye ma nitiere ler bende magolo wach e wang' katere obwongo. Sama mano timore to ler tho, to fuoni monego bed ni konyowa e neno ler bende tho. Koro jatuo in kobiro osuptal to wang'e neno mana ka chako sim, koro kone gik moko maber. Ema koro waketie mashin, to mashin goyi picha to ng'iyo ni wang'i chwer, okuot, koso ang'o motime. Thothne daktari wacho ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari mar del, to kodhi mondo mi ne daktari mar wang'. Samoro nitiere kod sukari mar del, to en owuon ok ong'e ni nitiere kod sukari mar del. Thothne kaka un lakteche upimonwa ga ni kineno ka ng'ato samoro olo pi mang'eny seche mag otieno, mano nyalo bedo ni ranyisi ni sukari ng'eny e del ka. Samoro bende entiere kod luya mang'eny ahinya seche mag otieno, iyudo kaachiel kod gang'o kendo moro inyalo pimonwa. Onyalo bedo ni en ng'ama riyo siko inge sate, ni modho pi mang'eny, iwinjo mana ka dendi samoro injo kosiko jonya jonya, samoro ineno rumbi kata ineno mawiri wiri,
mano nyalo bedo ni skari osedonje. Aya idwa ni siki la mang'eny to pi be idwa ni siki modh mang'eny. Dendi bende samoro neno ka pien dendi bedo ng'ama pien dende bedo motimre nade motuo. Titemo keto mano king'iyo bende familia maru ka nitiere ng'at moro ma samoro dipo ni nosebedo gi tuo mar skari. Mano nyiso ni mano en ng'ama kobiro osuptal to nego bende wapimo skari, wang'iye, ochak thieth mondo mi wageng' skari mar ang'o mar wang'. Koro yudo ka nitiere jotuo moko ma samoro ok ging'e ni gin gi tuo mar skari mar del nyaka gibi e wang' nikech tuo no dhi mopondo. Koro sama gibiro e wang', sama wenge gi kethore, koro kwang'iyo wenge gi eka wakoni wang'iyo wang'i to waneno ka samoro inyalo bedo ni in gi tuo mar skari mar del. Koro waori e pim, koro waoro jogi e pim, ing'iyo rembgi, kae ka giduogo wang'iyo wang'gi, kae waorogi kuom daktari mar skari mondo oketgi e thieth. Daktari, bende samoro wanyalo bedo kod tuo mar skari mar wang' to ng'ato onge kod skari mar del? Koso nyaka ibed abeda gi mar del tibet gi mar wang'? Nyaka ibed mana gi skari mar del nikech skari nyaka idhe e remo, to sama idhe remo no emoketho go wang'. Koro nyaka ibed gi skari mar del eka mar wang' no donje. To samoro inyalo bedo ni in gi mar del no to pok ifwenyo to entie, to omoko samoro wuok gi wang'. Koro kibiro e wang' to samoro wanyalo fwenyo gi wang', wakoni waneno wang'i, samoro inya bet gi skari, kae wateri e pim. Mulima Dr. Collins, ni seche ma ng'ato nitiere kod tuo mar sukari mar wang', gini thothne kiketonwago e dhok mayot mokalo, otimo ang'o ne del, otimo ang'o ne jatuo? Kamano, koro iyudo ka skari mar wang' mar pasia miluongo ni diabetic retinopathy, nitiere ni skari mar wang' nyalo affect kamoro amora e wang'. Seche moko iyudo ka okelo ni infections mang'eny e wang'. Isiko tutu dwa nowuog e wang', ithiedho to ok rum, ithiedho kata kapo norumo to bang' ndalo matin kendo ichak iduogo e osuptal mondo mi ong'i. Iyudo ka samoro in ng'ama wang'i chako neno mawiriwiri. Sami neno mawiriwiri manyiso ni samoro chiero osedonjo e wang'i, nikech skari bende kelo chiero. Skari chiero osedonjo e wang'i, isechako neno mawiriwiri. Samoro odhi okuodo kiyo mar wang'i, koro wang'i dwa ni ochak dwaro angolo, nikech skari be nyalo miyo ng'ato rwako angolo nikech odhi okuodo kiyo mar wang'. Iyudo ka seche moko okelo ni kata glaucoma. Okelo ni glaucoma, pi mang'eny wuok e wang'i, wang'i osiko bedo mana makwar. Ng'enyne be seche moko winjo ka wang'i otuo. Ng'ato ka winjo ka wang'i otuo manyiso ni owinjo ka gima kite ni e wang'e, kuoyo opong'o wang'e, to wang'e osiko chwero pi, mano wang' motuo. Kaeto neno mawiriwiri nyalo biro nikech chiero, onyalo biro nikech wang'i samoro golo remo kar mo kacha, luongo ni vitreous hemorrhage, kata seche moko wang'i kama inenogo no odhi mokuot. Koro ing'eni kodhi mokuot to kacha minenogo ichako neno mang'owa mawiriwiri, kata seche moko odhi oketho ler mar wang'i momi glaucoma mwaluongo ni optic neuropathy. Yes. Seche moketo tutu wuok e wang'i, intiere kod infections. Thothne wawachoga kata ipimonwaga ni kama tutu wuoke manyiso ni kute nitiere kanyo, manyiso ni chandruok nitiere kanyo. Gini nodhi moketho retina ni, gini nodhi motimo ang'o momiyo kanyo golo tutu manyiso ni kute nitiere kanyo? Kamano. Koro mano yudo ka lure gi kama tutu wuoke. Koro mostly yudo ka kata sami ithiedhe no to kodhir daktari, physician, kata daktari mar skari mondo mi control. Ing'eni sama physician onene to daktari mar chiemo miluongo ni dietitian kata nutritionist bende nene mondo ng'ino chamo chiemo maber, nikech physician nyalo bedo ni timo tije maber, daktari nyalo bedo ni timo tije maber, but samoro jatuo to chiema mok ng'e ni chamo chiemo mage. Koro mago nyaka ng'e. Koro miyo sami keto jatuo yedhe mag wang', to jatuo be nyaka ng'e ni otiyo gi yedhe mag skari mag dende maber, to chiemo be ochamo mowinjore. To kapo ni utiyo kaka ji adek kata utiyo kaka jatuo mar wang', jatuo mar skari inene holistically, manyiso ni daktache mang'eny nyaka bed kamoro achiel mane ni gidwa konyo ang'o jatuo ni. Sama wanene wate to manyiso ni wadwa ni mondo wachop kamoro achiel ka wan wate. Kik bed ni ng'ato achiel timo tije maber to ng'ato achiel ok tim tije maber.
ma gin dakteche mopogore opogore kaachiel kod jatuo. Awinjo kacho kamoro kanyo ni nyalo bedo ni dakteche temo to in chiema aoyaye. Chiemo aoyaye nyiso nang'o? Seche moko iritori kaka jatuo nyiso nang'o? To manyiso ni tije ma dakteche gi duto te tiyo ok dhi kelo olemo kata ok dhi nyago olemo ka in owuon kaka jatuo ok ikonyori. En penj laktar wuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Yena wakaw yoyo ka waduogo to wang'iyo ni seche ma iseneno ranyisi gi idhi ir laktar dhi timo diagnosis nang'o, odhi pimi nang'o, kone nang'o to dhi nyisi ni nyaka bed ni nitiere kod tuo mar sukari mar wang'. Kik idhi mabor, kik isudi. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chamyeto. Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sige yung cheptangung na mingin nasi magiger. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga imwangine. Kaiger, ay mo nagkakakachi weri ngungkoy. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Korido ka nasa ga imagine kaka wanya tiyo gi technology mondo okonya gik mang'eny obed mayot. Korido ka with robotics nitiere gik mang'eny minya timo e sama tin. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar sukari mar wang'. Gi kidieny ma wantiere ni wadwa ni wang'e ni risk factors kata jogo mathoro gamo tuo mar sukari mar wang'. Daktari ne pimonwa kacha ni ji duto te matiere kod tuo mar sukari mar del kwanda tamalo 40 mar jogo matiere kod sukari mar del nyalo bedo kod sukari mar wang'. Kopogore kod magi daktari, en ang'o manyalo timore mondo mi sukari ni owuog e del odonj nyaka e wang'? Erokamano. Ka wang'iyo risk factors kata jogo manyalo bedo gi tuo mar sukari mar wang', manigi tuo mar sukari. Jomo sebedo gi tuo mar sukari moingo higni 10, higni 20, ng'enygi duogo yudoga tuo mar wang' bang'e kosebudho. Iyudo ka in gi tuo mar sukari mar del to samoro nyarogno ni bende ok ti maber. Sukari biro donjo e wang'e. Iyudo ka in gi tuo mar sukari mar del to iyach, pregnancy, jogo thoro yudo tuo mar sukari mar wang'. Iyudo ka in gi pressure mar del, iluongo ni high blood pressure, to sukari mar del bende in go. Jogi ng'enygi thoro yudo sukari mar wang'. Iyudo ka samoro ng'ama nigi sukari mar del timadho ndawa, inyalo yudo tuo mar sukari mar wang'. Ng'ama samoro chwe, dendi orenjore, ng'ama dende ng'eny, ok ing'i gik michamo, inyalo yudo sukari mar wang'. Ng'ama madho kong'o, inyalo yudo sukari mar wang' ka in gi tuo mar sukari. Ok ibiga e klinik mar wang' mondo mi watimni check up, wang'iyane ni ng'ama nigi tuo mar sukari, nyaka watimni eye check up miluongo ni regular eye check up, inyalo yudo sukari mar wang'. Ng'ama nigi tuo mar sukari to tim gimiluongo ni dieting, kata kicham chiemo mowinjore cham kaluwore gi daktari mar chiemo kong'iyo tuo mar sukari gi chiemo monego icham, inyalo yudo tuo mar wang'.
kamano. Daktari, ka ng'ato osebedo kod tuo mar sukari mar del kuom higni moinga 10-20 kaka niwachonwa cham, intiere kod ratil mamalo gigi duto te, to wacho ni oyo kawuono tadwa ni mondo mi adhi goe mbaka kod Dr. Collins ma bende anene penj laktar mondo mi ochek ane wenge nani to anyalo bedo kod tuo mar sukari mar wang' koso oyo. Thothne ka jatuo osebiro iri, itimo nang'o mondo mi iwach ni maa to ok en pressure mar wang', maa ok en chiero, maa en tuo mar sukari mar wang'? Erokamano. Sani yudo ka osuptende mang'eny ng'enyne jotuo mar osuptande manigi klinik mag wang' kata osuptande manigi klinik mar tuo mar sukari odhi omakore gi osuptande mantiere gi klinik mag wang'. Kendo gima watimo en ni jotuogi wathoro yudogi ka gidhi neno daktari mar sukari mar del, manyiso ni sama gidhi ir physician to physicians bende yudo ka opuonjgi kendo ging'e ni jatuo moro amora modonjo manigi sukari to nyaka bang' kosenene nyaka oore daktari mar wang' mondo kata klinik mar wang' mondo odhi otimne gimiluongo ni screening kata eye check-up. Koro ang'o matimore? Jatuo sama odonjo e klinik, odonjo, wakuongo wang'iye, wapimo teko mar wang', watimone gimiluongo ni visual acuity. Kwasetimone visual acuity to wakawo nonro mare. Nonro mare to wang'iyo bende ni daktari manene mar del cha dhiga kode maber, to skache nikech sama obiro daktari mar del cha to nyaka ng'iga ni skache chalo nadi, to jatuo ni chamo ang'o, gik mochamo. Wang'iyo. Kwaseng'iyo mano, then waketie mashinde ma wan go mago picha wang'i kendo tang'onwa pasia ma wang'i. Onyalo golo kata mana remo mawuok e ler matin mogik. Onyalo golo. Maler no kaponi waneno ka remo osechako wuok kanyo, kaluwore ni gin ler adi, nikech wan gi yo ma thiedho go jotuogo. Wang'iyo ni in ng'ama wanyala puonjo to dok dala, to skachi kosedok piny to ler no we golo remo, koso in ng'ama koro wadhi chake thieth, mantiere thieth kaka sindan mwacho e wang'i, koso in ng'ama koro bro dwaro bero. Mano koro wang'iyo mamago watimo Jaramogi ka. Koro kwaseng'iyo to wanyisi ka in ng'ama wang'e pod ber, waneno ka ber to in gi tuo mar sukari, ka waneni to wanyisi ni biduog waneni kendo bang' higa achiel. Higa ka higa jatuo manigi sukari ma wang'e pod ber mwang'iyo, ma daktari mar wang' ong'iyo moyudo ka wang'i pod ber, higa ka higa nyaka iduogi mondo mi. To ka in ng'ama wang'e osechako chwer to chwer no pod tin, wamiyi gimoro dweche 6 dweche 8, ibo duogo osuptal mondo watimne nade, wang'iyi. Ka in ng'ama waneno ka chwer kata kuot ma wang' osechako bedo e pasia mang'eny, wanyalo chaki thieth mar sindan. Nitie thieth ma bende watimo miluongo ni laser. Koro kaluwore gi mano, yudo ka nitie joma wamiyo 6 months, nitie joma wamiyo dweche 2 kata 3, nitie joma waneno dwe, kaluwore gi aina tuo mar sukari modonjo. But ng'ama wang'e pod ngima to nigi tuo mar sukari, to wasenene kaka daktari mar wang' isenene miyudo ka wang'e no pod ber, wamiyi higa achiel. Koro an gima nyalo wacho ne jopiny ni in e gweng', in gi tuo mar sukari, pok daktari moro amora mar wang' oneni. Odhi bedo mapek ni ahinya ka chieng' moro sukari odonjo e wang'i, ka koro ibo dwaro ni mondo thiedhi. Mokwongo gima wang'eyo ni tuoche mag wang' thiedhogi bechgi ok yot. To Jaramogi sani tiyudo ka sani pod watimonegi thieth mar sukari nono, kendo en bei maber, bende kaponi nitiere kama onego bed ni gichulo tiyudo ka pesa ok ni malo. Koro anyalo mana nyiso japiny ni kamoro amora ma nitie kama ng'ato nie gi tuo mar sukari, otem matek odhi one daktari mar wang' mondo timne examination mar wang'e, mondo ng'e kama entiere gi wang'e kaluwore gi tuo mar sukari ma en kamano. Anjo kimulo kamoro kanyo nitiere jotuo moko ma kobiro tineno ka remono pod chwer matin mokalo, timiye kind dweche 6 nyaka dweche 8. Pimno anenie kind dweche 6 nyaka dweche 8 ni. Debe ni nitiere yedhe momadho e sechego, koso nitiere kaka chwer ni nyalo changa kien, ponono no iluwo puonj makare ma daktari omiye. Kiyudo kamano to wamiye puonj, to ibro yudo ka mondo mi wang'e chwer remo matin no, nitiere gimoro manok odhi maber. Ubro nyisi kana ni daktari wiya nyowil nyachamo kuon marachar, kata wiya nyowil nyatiyo gi sukari. Ng'eni samoro ng'ato nyalo dhi liel kata mamoro mabor to wiye wilo chiemo moko ng'iyo nochamango. Kata ubro nyisi ni daktari wik mokalo cha nok atiyo gi yath. Koro imiye puonj ikone ni yath ok onego iwe.
To kapo ni yadhni ok ti maber, to nyaka idhi daktari minyise mondo daktari olokni yath manyalo miyo skachi ni piny kaka dwarore. Kata iyudo ka seche moko omiye mana yath maber lakini ok omwonye makare. Kata nitie samoro otiyo gi yath maber, ochiemo maber, nitie tuo moro mosedonjo e dende ma samoro ok ong'e ni tuo donjo e dende. Ikone ni dhi ir daktari mondo ng'iyane, opim nyarogno, opim tuoche ma samoro nyalo bedo. Kata en samoro ng'ama wuondre to pod omadho kong'o kata omadho ndawa. Kamano. Mori nyalo pimonwa kata ibomulonwa bang'e matin gima ndawa kachiel kod kong'o timo momiyo ng'ato nyalo bedo kata chwalo tuo mar sukari mar wang'. Kapok achopo kanyo, Dr. Collins, pimnwa ne ani seche ma ng'ato biro iri kaka niwachonwa ni pimo teko mar wang', ipimonwa kacha nitiere pichni ma samoro nyalo goyo mondo ming'i wang' kaka chal. Mori nyalo wuotho kod okange go duto te kod kaka jotuo nyalo yudo konyruogo ahinya Jaramogi Oginga Odinga ka. Erokamano. Jatuo kobiro, samobiro thoro ng'eny gi wan gi klinik mar diabetes magibire gi daktache molonye weche skari. Koro ka gibire klinik mar diabetes to inenogi. Kosenengi to okang' mokwongo ikawo nyaka orgi e klinik ma wang'. Bang' kosenengi tiorogi to wang'iyogi. Ng'iyogi no daktari cha dwaro report, odwa ng'iyo ni to wang' jatuo ni to dhi nade. Or kapo ni waneno gimoro marach to waloso. Koro ka gidonjo ka gibiro ka wang' to watimo negi gimiluongo ni visual acuity test. Wang'iyo ni wang'e nyalo neno mabor machal nade. Kech kana chako to nawacho ni sukari nyalo ketho fuoni te mantiere wang' kata fuoni te mantiere del. Koro wang'iyo ni wang'e nyalo neno mabor machal nade. To ka ok onyal neno mabor machal nade, wakawo nonro waluongo ni history taking. Kwasekawo history taking, watimo negi examination e mashinde ma wan achiel kuom mashinde ni ka, watimo negi examination e machine. Koro kwasetimo negi examination, ma machine ogolo ni either wang' jatuo no pod ber, koso nitiere kasoro matin. To watimo nade? To wakete thieth. Kapo ni wang'e nigi kasoro wakete thieth, to kapo ni wang'e no onge kasoro, to wandiko ne kanyo ni dwani mondo duogi bang' higa achiel. Mondo koduogi klinik, kech klinik mar diabetes gibiro e seche ma ng'eny. Lakini koro kapo ni wang'e ber, to klinik mar diabetes mar wang' wanyise ni oduog bang' higa adi? Bang' higa achiel. Mondo mi wang'iyane ni wang'e ni mit ka samoro e diere higa ka nitiere gimoro ma nyotimo moko winjre momiyo wang'e ni odhi. Koro wachak wang'iyo ni tuo mar sukari ma wang'o bende koyude chon to thiedhe yot, but koyude molewo to thiedhe tek, kendo pesa ma thiedhe bende malo kabisa. Kapok wang' watiko chenro timo nyisowa ni ponono ni oyude modeko ma koro thiedhe tek kata pesa midwaro mondo thiedhe godo bende ni malo, to ng'ato ok nyal yudo pesa ni, ang'o madhi timore e dend ng'ani. Kapok achopo kanyo, awinjo kimulonwa masindni ni thothne utiyo kod masindni e pimo tuo mar sukari mar wang'. Inyalo wuotho kod masindni mana matin, daktari? Kamano, erokamano. Wan gi mashin ka waluonge ni ma iluongo ni fundus camera. Fundus camera manyiso ni fundus en gima nitoke. En masin mago picha manie tok wang'i. Manyiso ni masindni olose, onyalo go kamoro amora mar wang'i picha, lakini kamogo picha maber en pasia ma wang'. Otang'onwa nyaka leche matindo tindo ma wang' ok nyal timre nade, ok nyal neno. Ogo picha. Onyalo nyisowa kapo ni pasia mar wang'i okuot. Onyalo nyisowa ka ler mar wang'i okuot kendo chiegni golo remo. Onyalo nyisowa ka ler matero wach nigi kasoro, samoro pono ni glaucoma osechako donje, kendo ler no osechako loko kite, kata ler no osechako yawore, osechako bedo maduong'. Masindni nyalo nyisowa. Masindni bende konyowa e yore mag ng'iyo thieth ma jatuo. Samoro in jatuo mane waseyudo gi sukari ma wang', waseketie thieth. Thieth wanyalo ketie sindan, wanyalo ketie laser. Koro masindni jatuo kobiro e klinik, sasa mobiro e klinik to en gi tuo mar sukari, nyaka wagoye picha gi mashindni ma wang'i ni thiethwa osechopo kanye kodi. Ma en mashin ma yudore ka En mashin ma yudore ka. Kaka gi sani, masindni yudo kaka idhi osuptande mang'eny to go picha mar masindni en gimoro siling 3,000, 5,000. Lakini gi sani to Jaramogi oloso jotuo pod wago picha nono. Ineno kaka jo Jaramogi ohero jopiny. Pod wago gi picha nono. Lakini wadwa ni mondo jotuo okaw okang' makende, joma nigi tuoche mag sukari, mondo gibi mondo wago gi picha mondo wang'e ni tuo gi mar sukari no mit kosedonjo e wang'. Koso kata kapo nodonjo to wachak thieth
nikech kata thieth bende sindan pod wanyalo wuoyo osiptal machiwo nono. Sindan ichuo 40,000, lakini gisani to pod jotuo moko wanyalo neno kaka wakonyo mayud kata thieth nono. Gi kar thieth kanyo gi sindan michuo $40,000, ok ang'eyo ni en sindan ma ichuo one off kose en sindan ma ng'ato biro duogo ga bang' kinde ka kinde. Wachako kod thieth ma uchako godo, ng'ato yuni chako bedo kod tuo mar sukari mar wang', pok odhi ahinya, thieth thoro chalo nade? Kaeto osedonjo pok otegno, thieth chalo nade? Kata koro wadonjo kidieny mogik ma koro en motegno, thieth thoro chalo nade? Koro adwa temo dimbe yo mayot mondo japiny owinji. Ing'eni tuo mar sukari kanitie, samoro yudo ka nikech poto mar remo kata barruok mar leche mag remo, tiyudo ka remo nitiere fuondni e pasia ma wang' ma seche moko ok yud remo maber. Koro wang' be Nyasaye noloso mantiere fuondni go kok yud remo maber, to nitiere leche malosre manyien mwaluongo ni new blood vessels, kata gi dhowa mar daktari wacho ni neovascularization. Koro fuondni manyien ma losoregi ok gin fuondni mabeyo, gin bende giyomyom. Koro githoro barore to gichwero remo. Kwaseneno ka wang'i nogolo remo, gima watimo nitiere sindan mwaluongo ni Avastin. Gin sindene mwachuoyo, giluongo ni anti-VEGF. Gin sindene mwachuoyo ma ketho leche maricho mayomyom madongogo. To yedhego bechgi tek. Sindani ichuoye kanye daktari? Gisani sindani ichuoye tong wang'. Sindani ichuoye tong wang', yadhni waole wang' iye kuchacha. Tiko chuo yadhno kaka kawuono, tiduogo bang' wige 3 kata bang' dwe. Ichak ichuoyi moro. Sami duogo no nyaka wang'i mwaketie mashindni mago picha mwang'ini. Bende wathiedhi, wachoro kamoro koso thieth pod ok dhi maber. To yadhni konyo bende kuot mar wang'. To yadhno beche bende malo. To gi sani wan gi migape mopogore opogore ma okonyowa kod oriwre go osiptal ma konyo jopiny kendo kelo yedhego. Ang'e ni nitie jopiny ma winjo chenro kata neno chenro, gima wacho ni gibiro nyisi yadhno beche ni malo. Nitiere moko michuoyo kata 60,000, nitiere 80,000. Tidwa chuoyi kamano bang' wige 3 kata bang' dwe ka bang' dwe. Nyaka chieng' moro wang'i timre nade? Bed maber. Lakini Jaramogi kae pod wakonyo jopiny, kata ang'e nitie jopiny ma wasekonyo kae nono kowayudo ka gin gi shida, kendo gigonwa erokamano kabisa. Picha bende ka gibiro to wago, nikech wang'iyo kaka jopiny nigi chandruok mondo wane kaka ginyalo yudo thieth e yo makare. Koro ma nyiso ni aneno ka gino goyi gi kiondko, nikech nyaka wang'i ni kwageng'o gigi. Ineno kaka geng'e yot, lakini ji emok dwar bedo discipline mondo gine kaka ginyalo geng'o tuoni mondo kik odonje. Maka kanyo ka waduogo, mano en thieth kidieny namba 1 ma en sindan ma ichuoye tong wang'. To en sindan ma kochuoyi tiduogo bang' jumbe 3 to ichako ing'iyo ni to chal nade, nitiere lokruok koso onge lokruok. Ok ang'eyo ka nitiere thuolo minyalo chuo ng'ato sindan to lokruok bedo maonge, po nono ni inyalo chuo ng'ato sindan to lokruok bedo maonge. Ang'ano timore ka seche michuoye tong wang'ini, imi yadh nindo koso ichuoyi mana kamano? Kidieny mar 2, kidieny mar 3 mar thieth chal nade? Kik dhi mabor, kik isudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Na mamilioni. Sheria
sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. You know what time it is. The name is Nico Thiambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boo. Hot 96. Migori County ne wasingo nu kendo singo en gowi. Ani singo en gowi Wan Kakaramogi FM wasebedo para manyime mar chiwo puonj mowinjore ne oganda wa gi dongruok kokalo tija piko. Emomiyo ticha bita ni kapar koda uchiedo maraboro iganiendi Ramogi FM Kilonia Pico Summit 2024 temi chopton elap mawendo bus park irom gi jolony koda kweth mabiro geri kami puonj ewi dongruok kokalo tija piko. Jolendo mag Ramogi FM kaka Ruth Nyajimo kaka Sokuraf biro bedo kanyendo sama jangolo matuklu kod jarapogi duogo dala ka kelo mor e Apiko Summit Awendo Town chakore saa 3 marokinyi nyaka midhiambo. Onere ma an abongo jakabwana kaka ung'eyo mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza ti idio star 860 star 416 hash Ramogi TV e od jothum duto. In your opinion, were there any security gaps in the management of such protests? Any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished. Jod bura odadho Douglas Kanja ma owal ne limo mar ogai mar obila ka penjo mar gimomiyo jong'anyo ne omonjo od bura obedo ne guonyo mar lero. It is such an important meeting for the city that I call home. Sasa nitakuwa nikiwatolea kofia kwa sababu ni watu ya city. We owe sincere thanks to you, Mr. President, for granting the charter to the city of Eldoret. Wan bombe madonge Kenya koro medore nyaka beach banka Eldoret bende ochwale rang'inyno. Jo bura ong'ado ni nyaka wang'any kendo jonyuol kik ter nyithindo tarik 26 dwe mar 8 higa ni skul. Jopuonj mag riwruok Kupet olano ni ng'anyo margi mar sundo sirikal chakore tarik 26 dwe ni. Kane pok wadhi yweyo daktari pimono kacha sindan ma ichuoyo e wang' mano kidieny mokwongo mar thieth ma bende pimono kacha ni tok jumbe adek kiduogo mondo mi ong'ane kapo nono ni lokruok nitiere e wang' ka kata lokruok onge. Daktari, po nono ni ochuo sindan ni wathoro ga bedo kod cases ma ochuoe to lokruok tin kata lokruok onge. Ka en kamano tang'ano timore. Erokamano. Iyudo ka sika wacho pile ni jatuo mondo changi nyako chak gi jatuo daktache manene ma daktari madel kata daktari mar chiemo jatuo bende nyaka tigi yath maber nyako we ti jatuo moko ma jo miriambo koro wanyalo chakie thieth to seche moko yudo ka ok wane kidhi maber wanyalo riwo thieth gi weng'o photocoagulation waluongo ni laser watimo ni laser wawang'o leche ma thiwo remo go koro yudo ka magi te nyaka wariw kamoro achiel. Jatuo bende nyaka wuo kode mondo ng'e gima odwa ni onen, odwa ni skari bende kik hiny dende. Wan bende thieth ma wathiedho ni wadwa ni mondo wachop kodi kumoro mondo kik inen kech uneno kaka yedhe go gin yedhe ma bechgi tek. Yath mwachuoyo ni ok wachuoye kiwinjo malit. Nitiere yedhe mwaketo mondi makanyo to thudhno eka wachuoye yath. To ken yath michuoye aoyaye nyaka wateri theater kendo wachuoye
kama ler kendo gi ler mogik mani malo moloyo mondo mi nikech yadhni be wanyalo bedo ni wachuoyi ni wadwa ni mondo wakonyi to ka ok wachuoye kama ler kama ok inyal yude kute samoro ka wachuoye gi kutego to wang'i nyalo sim to ok dang' bet gima ber kibiro osuptal mondo iyud konyruok tichaki ya gi chandruok. Koro seche moko kwa mi thieth mar yath to waneno ka yath ok dhi kodi maber to samoro wamedo gi weng'o kata watimo ni gimiluongo ni laser ma wamedo gi to seche moko kwa nikech yudo ka skari nyalo bedo mang'eny ma samoro yudo ka wang'i nyalo were mi bed gi gimiluongo ni retinal detachment. Koro mano ka wang' owere ka pasia mar wang' owere owuok kama omakore cha nikech kuot. Koro kowe mibedo gi miluongo retinal detachment to nyaka duoke itimo ni surgery ma duoko ler no kama entie. To mano bende bro luwore mana ni wang'i bro mana bedo maber kaluwore gi sami biro e osuptal nikech jomoko yudo ka ler owere pasia mar wang' owere to budho go dala obiro ka oselewo ma samoro kapo noduoki to samoro mondo mi inen maber ok bed e yo mayot kamano. Weng'o ni thoro dhi en one off en gima itimo dichiel koso en gima bende ka osetim ng'ato chak duogi chak igo picha kiduogo weng'o ni luwore gi kuonde ma remo go nitie lechegi wanyalo wang'o konchiel wakoni duogo owang' konchiel bende ibiro luwore gi daktari ma nikech luwore gi kaka ng'ato osebedo ka wang'o gi to oseng'eyo ti ng'ama biro wang'o ni gi dichiel te ti ng'ama nyalo wang'o konchiel ng'ato nyalo wang'o nus chakori chakiduogo to gigi te sami timo gi mana kaka koyudi gi malaria to mi yadh malaria to kiduogo osuptal to nyaka pi malaria kendo mondo ging'i ni malaria ni othiedhe morumo koso pod nitiere moko motimre nade modong'. Koro sami duogo to pod nyaka waketie mashin nyaka wadog walu kodi okang' mondo wang'i wang'i kendo mondo wang'i ni wathiedhi chango koso wathiedhi ok ichangi. Tuo mar pressure mar wang' ni mar sukari mar wang' ni onyalo mako wang' achiel to machielo koso en kodonjo to donjo e wenge gi duto. Inyalo yudo ka samoro rach konchiel maloyo konchiel inyalo yudo ka seche moko be omako konchiel omako wenge ni go te ibiro go e osuptal samoro be kowe wenge ni go to wewa wenge ni go te but inyalo ka seche moko donjo konchiel mowe konchiel mang'eny manyalo miyo mago timre samoro wang'i konchiel infection be no odonje samoro leche ma kata koracham kata korachich okungo ne koracham kethore koro samoro nya donjo konchiel owe korachiel kapod bo lakini ng'eny gi to ero mako korachich go koracham e saa achiel nikech en tuo mamako del te kamano. Ponono ni ng'ato oyud kod tuo mar kata pok oyude godo nikech niwacho ni en tuo madonjo mos en samoro ng'ato ok nyal fwenyo nitiere kod tuo mar sukari ok idhi e klinik kod weche ma kamago complications manyalo donje ponono ni ok othiedhe e seche mowinjore kamano. Ka in gi tuo mar sukari ma wang' to ok ibire thieth gima nyalo timore ni nyalo bedo gi pasia ma wang' inyalo weyore koweyore mani dhi muofu inyalo bedo gi glaucoma nyalo donjo wang'i inyalo bedo gi chiro mar wang' nyalo donjo infections mang'eny manyalo donjo wang' nikech sukari ema kute nyuole ka sukari ng'eny to chako dhi donjo wang'i infection mang'eny nyalo donjo wang'i inyalo bedo gi wang' matuo miluongo ni dry eyes nikech yudo ka gima timre ni wang' nitiere gi gik ma trigger mamiyo ogolo pi ma lubricate wang' koro yudo ka samoro ingi tuo mar sukari to hinyo leche manyalo trigger wang' magolo pi koro yudo ka dry eyes no nyalo donjo mang'eny to mano bende nyalo medo kelo a lot of infection e wenge gi kamano to eventually the last bit ni ibedo muofu to nawacho maber ni muofu en ng'ol ma beche tek kabisa nikech ibiro dwaro kedi miwuothogo ibiro dwaro ng'ama konyi sechego bende samoro ok inyal bedo productive kapok oteri e rehabilitative process pok oteri e puonj mang'isi gima inyalo timo gi kaka inyalo dak samoro biro bedo yo matek to kibedo muofu to ok en gima ber ahinya ka dakteche monego bed ni thiedhi to nitie picha igoyi nono sindan mar 40,000 be ithiedhi nono ichuoyi nono ma onego bed ni wakawo thuolo makende seche ma gigi pod ni nono gi mondo mi oganda wa oyud kaka nyalo konyore. Gima daktari wacho kanya kwa Ramogi Ajwang' ni picha kata
Masindni nitiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kibiro tibogo i pichni gi duto te nono. Po nono ni onego beni chwe sindana, ma bende nengo ni malo mokalo mar Sh40,000 tiduogo bang' jumbe adek bende pod itime nono. Ma en ote madaher mondo mi ochop ne oganda wa duto te kamoro amora ma gintiere mondo wayud konyruok. Nikech chenro mar penj laktar en mar konyi, en mar nyisi ni kony nitiere kendo kony nyalo yudore. Geng'o ber moloyo thiedho. Ihero ga wacho wachni mokalo. Ere kaka wanyalo geng'o tuo mar sukari mar wang'ni? Kamano. Koro kaluwore gi gik mana sama nachako nwa wacho the risk factors, gik manyalo miyo jatuo manigi skari yud skari mar wang'. Namba achiel onego wang'i kaka itiyo gi yedhe. Ng'ama nigi tuo mar skari oseketie yath, oketie sindan, oketie yedhe mimuonyo. Nyaka iti kodgi strictly gi kaka daktari ondikogi. Nyaka ibi e clinic regularly. Manyiso ni seche te nyaka ibi e clinic maneni gi daktari ma neno dendi mang'iyo skari mar del, to kawang' bende nyaka neni mang'i skari mar wang'i kik skari donje. Ma kapono donjo chon to wachak thiedhi chon mondo rum. Ng'ama miyo ma samoro yach mapek, nyaka ibiga e clinic. In gi tuo mar skari, nyaka ibiga e clinic, nyaka ine daktari mar mon, kendo nyaka keti thieth mowinjore. Nyaka iwe kong'o gi ndawa tabro wacho ni nikech kata be ok amadhe. Koro nyaka iwe kong'o, nyaka iwe ndawa. Mago gin gik ma nyaka iwe. Kik ibed abeda ng'ama kilo ne ni malo, you are obese. Nyaka ing'i ni chamo chiemo mage, nyaka seche moko idhi kuonde mitime orako mondo mi kilo ni obed kaka dwarore. Nyaka nitie gik ma watiyogo wengewa, ka nitiere infections wengewa nyaka wathiedhgi e sama owinjore. Ka in ng'ama samoro ni e kompyuta sate, nyaka wang'i kaka watiyo gi protective eye glasses, wang'i kaka wa protect godo wengewa. Kapo ni wawinjo shida matin, wang'i dwaro angolo, nego bed ni irwake mondo mi wageng' wang' mondo wang' kik bede chandruok mar dwari mondo nen gima onyalo neno. Ka nitiere glasses monego bed ni itiyogo mondo mi inen. Koro gimoro amora manyalo miyo wang' bed maber, chamo chiemo manigi vitamin A, magnesium, alode, chiemo manigi omega 3 kaka rech giri, omena giri. Magi gik monego bed ni watimo mondo mi wageng' chandruok. Ka in gi tuo mar pressure mar del to diabetes benika, nyaka ing'i ni gite ithiedho gite to kik iwe yath. Jomoko wega yath ni pressure na nokona ni ber tinde na we yath. No, nyaka idhi daktari ma daktari ma dhibitisha, to kisechako yath pressure bende onego bed ni endelea go mondo mi kik pressure timre nadi dhi malo. En puonj maler mokalo kendo aduoko erokamano nikech e dhulu mayot ma oganda wanyalo winjo. In owuon ema nyaka ikaw okang' mar rito dendi, pressure, sukari, ndawa, kong'o, ratil mag del, tiende ni kaka ichiemo, kaka idaka. Magi gin gigo duto te manyalo chwali e ong'ala manyime mokalo mar bedo kod tuo mar sukari mar wang'. Daktari, koro ka watieko chenro ni adwani mondo mwang'e ane wang' owuon. Kaka onego bed ni warito wengewa kopogore kod chiemo makare, mani wacho kacha ni onego bed ni wachamo chiemo mantiere kod vitamin A, kama oting'o alot kaka chiemo kaka carrots, alode, dek, osuga, spinach kod weche ma kamago. Wang' onego bed ni rito nang'o? Erokamano. Koro ing'eni anyisoga ji pile ni wang' en obwongo, to koro en ema okonyowa e neno. Ka nyathi onyuol to obwongo gi wang' dongo kamoro achiel nyaka nyathi chop karibu higni 7 higni 8. Koro e ndalo ma nyathi pod tineno, onego bed ni nyathi nyaka konyuol itimone eye check up, wang'iyo wang'iyo ka nitiere tuoche modonje wang'e. Mar mondo mi ka nitiere tuochego to nyaka thiedh nyathini. Nitiere bam mar wang', nitiere kansa mamako wang', nitiere infection manyalo donjo wang', nitiere chiero mar nyithindo, nitiere pressure mar nyithindo. Ma konyuol nyathi to nego bed kata mana nyithindo madwaro angolo kapod tindo kama. Koro iyudo ka nyathi abelano onego bed ni iloso ne wang'e no kapok obwongo gi wang' otegno. Nikech ka gitegno to losi, tiyudo ka nyathini develop imiluongo ni lazy eye. Waluongo gi dho osuptal ni amblyopia. Wang' ber lakini ok onen nikech osebedo disconnected gi obwongo. Mano gima nyaka japiny ng'e. Ka in ng'ama tiye kompyuta, kata itiyo kama stima gere, ng'ama timo welding, nyaka idwar kaka protect wang'i. Ja stima cha onego bed ni rwako photochromatic anti-glare mo ginegono, kata kompyuta kata nyaka iket light mowinjore gi wang'i, nikech gini nyalo miyo shida mar wich bar masakasa to gi luoro stima.
maluongo ni photophobia. Koro nyaka dwar gimoro modino gi wang'. Ing'ama timo welding nyaka ibed gi protective eyeglasses nikech chuma nyalo go wang'i, chumbe matindo tindo ka nyalo kier ma wang'i. Ing'ama tiyo samoro kama chemicals nitie, acid kata kama smith nitie, nyaka idwar gimidino go wang'i nikech gigi kodonjo wang' to gin gik maketho wang'. Wasewuoyo about chiemo motimo fruits, alode, wasewuoyo about carrots, omega 3, chiemo manie nam monego bed ng'ato tiyogo. Eye checkup, ing'ama wang'e ngima, ing'ama tin, onego bed neno daktari mar wang'. Higni 2, higni 3, higni 4, 2 to 4 years ibiro mondo ine daktari mar wang'. Ing'ama osekadho higni 40 onego bed ni ibiro daktari mar wang'. Higa 1, higni 2 onego bed ni ibiro neno daktari mar wang' mondo mi wafweny ka in gi shida moro. Waweuru gimiluongo ni over the counter medication. Yedhe mithoro athora nyiewo, wang' aila isedhi kawo yath, wang' aila nitiere a very common drug ma ji ohero tiyogo mokabiluongo nyinge. Ka in gi shida mar wang' bi osuptal waneni mondo mi yedhe mowinjore itiyogo. Waweuru dunyo wengewa, thoro dunyo wang' ma gimoro wang'i ili. Kiwinjo ka wang'i ili kineno ni samoro feel ni en allergy, kawo pi mang'ich eme mondo iluoko wang'i, then yud thuolo idhi ne daktari mondo mi yedhe motimre nadi monego bed ni itiyogo. Kamano. Gwengewa kama wantiere ni alwora mar nam Lolwe, thothne wapidho ochele. Nawinjo kimulo kamoro kata chandruoge ma jogo ma tiyo kuonde ochele, chandruoge ma githoro bedo godo. Mulna kama tin kapok watieko chenro ne. Gimoro e pinywa ma Kisumu ka nitiere tuo ma thoro yudo ma mchele ma go wang', kendo ng'eny ahero, ng'eny joma wuok ahero biro yudo ji mang'eny gin muofu nikech shida ni. Nitiere mchele, kudni moro nitiere mchele kanyo ma kosego wang' to koro wang' lokre marachar to bedo malit kabisa. To wasetemo puonjo oganda mawuok ahero ni giwe yedhe minyiewo e pharmacy. Pok ibiro osuptal isenyiewo yath. Koro nitie yedhe aina mane e pharmacy gi gin gi steroids ma samoro konego bed ni ma kudni ni ohero kabisa, kendo kudni ni dwani emonyuole. To yadhni owang'o wang' bende omelt, yani owang'o wang' motieki sami keto kama dhola nitie, kech kudni ni kela dhola wang'. To wathoro nyiso jii gibiye osuptal sama mchele go wang'ino, kik iket yath, biya osuptal. Nitiere yedhe ma wachiwo, antibiotics machiwo mabeyo ma tieko tuoni. Lakini samoro yudo ka kidhi e pharmacy to gibiro uso ni yedhe moting'o steroids ma kiketo nikech infection ni to wang'i barore, omuocho wang'i koro tutu wuok awuoka barore. To mano wan koro kisebiro e osuptal ka wang'i osebarore to nigi tutu kabilano, to wakoni mana ni koro wang'ino nyaka wagol oko, koro idong' muofu. Nikech kwa we ma tutu no donjo to nyalo donjo e dendi ma samoro nyalo negi kata nyalo donjo e obwongo. Kwakete yo machuok daktari, kotende kod weche mag tuo mag sukari mar wang', kinyalo kete summary e nus dakika iwacho nang'o ne oganda wa? Ananyiso man oganda ni kuongo wang'i uru, waherre uru mana kaka ineno ndike muma. Ng'ato kaka iherri wuon, manyiso ni hero nego chak kuomi. To nyaka wang'i ni chiemo mwachamo gin chiemo machal nadi. To waher bedo joma seche moko ok ochuno ni osuptal nyaka ng'ato dhie ka tuo, but seche moko inyalo dhi osuptal, idhi mana timo check up. Iyudo ka wazungu kanyo to wazungu olowa, kech iyudo ka mzungu nyalo biro, but ji achiel bende tinda neno ka biro osuptal ka luwo ka okoni daktari abira normal check up. Koro kiyudo ka wang'e ber to dhi adiya. Waheru biro e check up ma wang'. Waheru winjo puonj kaka bilagi mondo wayud puonj kaka wanyalo rito dendwa. Mondo mi kaka wacho ka pile ni chako chon lodhi ka juoga. Wayud shida wanyalo bedo go gi chon, wathiedh gi chon mondo wabed joma healthy manyalo tiyo mondo los pesa mondo wager go gwengewa. Mondo wagere go wan bende wawegi. Nikech seche ma in gi pesa to ngimani bedo maber, to ka ilokori muofu tich bedo matek matin. Ponono ng'ato dwani ni daktari nyalo yudi kanye kachiel kod yore mag tudruok kata namba mar simu? Erokamano, an kama atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka. To kiyuda tiyuda e clinic mar wang' ma Jaramogi Oginga Odinga ka, room number 1. To joma nyalo gona simu bende namba na mar simu en 07 2 8 5 4 802. Nyalo nuoyo? 07 2 8
254 erokamano. Erokamano ahinya mang'eny Dr. Collins kuom yudo thuolo wago mbaka kotenore kod tuo mar sukari mar wang'. Kamano. Ni in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori 1, 2, 3. Geng'o ber maloyo thiedho. Waherre wawegi mokwongo kapok warito mondo mi jomoko herwa, nikech ng'ol mar wang' ni kodonjo to en ng'ol ma onge giminyalo timie. Ne in jahera mar chenro ni med kete mane chenro ni wamed konyore. Akawo thuolo ni maduoko ne daktari wa erokamano makende ne tim maduong' ma wantiere godo e osiptal kama oting'o jogo picha, oting'o jogo mang'iyo duol, oting'o director na Philip Ochieng, kaachiel kod producer na Papechi Okoth, oti kaachiel kod tim erokamano makende. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.